king you state ndalo mano tim retrenchment nen telecom no tim retrenchment kato duo ndi niche watimo gine discussion mono USIU yudo ka weche mag class yudo ka samona mono motim retrenchment serikal dike peny machaka ndikiji problem mane kanya ka en gima gesongo luongo ni complacency kata gi kaw mana reya magirego gi kanya power kata gi kaw mana ngo magirego mano to king you the books at the end of the year yudo ka changes teen koro ka changes obedo teen koro mai gima jitiyo go as a tool right now but the point mo wacho ni ya any company ma make laws onego lor but the challenge nitie ni wacho ni commercial and non-commercial gimino ngoni public policy nitie kemba chiwo ni public goods mangiso ne kato Kenya Power bed ni make a laws ten Kenya Power kende to nyakutie tie kato bed mo ne Kenya Power koro sani run a laws of negative ke ngowa kato bed mo negative $3 billion per bit ki lore negative gidagi ni ogero open the sector bare energy distribution koro samora mora mi winjo weche makero wacho ni I can assure you ni ok betimore higa ni ok betimore higa cha and ki wuok at this some state privatization commission report manochiwo gik mene ne wacho gi ne waso higa bich mokalo koro does not make change mano koro a challenge ma serikal ngo but the agenda the objective policy the standards to bear Rachel wach moro ne yili e kinde mane Joseph Otieko loso yeah Joseph wacho gimoro ma I also picked wacho about lack of budget and